ng'ato nyaka chiwa mit bilie ko yud services. Ya, erokamano joyito. Aparo ni namba achiel ma owinjo bed ni wang'eyo kaka oganda ni to ere gima wan wadwaro ne pinywa. To pinywa chalo nade e yor nweng'o kata e yor dwero. Gima jo ong'ego ng'e en pogruok e kind mibadhi to gi asoya. Asoya en achiel kuom yorego mar nyayo mibadhi. Nikech mibadhi ahinya en tiyo marach kod ofis to kod mwandugo mokete lweti in ng'ano ero mani ofis momi tekono mar tiyo go ofisno kata pango kata pogo mwandu mokete lwetigo ma luongo ni misappropriation kata iluongo ni embezzlement. Inyalo tiyo go marach, tiende inyalo tiyo gi ofis momiye yo marach kata inyalo tiyo gi mwandu momiye yo marach. To maduong' ma wadil godo e asoya en ni mit bilie osebedo kodwa. Kipenja kuma ne koth ochako gowa to an aparo ni onyuola ayudo ka corruption dhi mbele. Mano corruption mar mit bilie. Asoya dhi mbele nikech asoya chakore ahinya kendo kuomwa. Nikech in midwaro ni mondo yud tich. Aneno kondiki kuonde ma ng'at madwaro tich, kuonde ma ng'at ma dwaro kata mondo timni gimoro kaka services. Wawach ni idhi kata ka police station, idwa ni mondo dik ni abstract, tuomo gari, idwa ni mondo dik ni abstract. Jowa samoro ok dwa kawo thuolo mondo oriti process mar ndiko abstract manomol. Koro opisa moro goye kando kone ni to kiwe mondo gini alos ni piyo. An abiro ka nadwa discuss report ni kang'iyo gik moko ariyo. Namba achiel, EACC kaka duol no ero en duol mane? En duol mang'iyo mibadhi koso duol makedo gi mibadhi? Ing'e ni nyaka wang'e pogruok. Anti-Corruption Commission en commission makedo gi mibadhi, ok en commission mang'iyo mibadhi. Nikech ka giwacho niya gidhi timo research, kora akia ni survey ni ne gitime kuom ng'ama chalo nade. Nikech kiwachonwa niya mibadhi kidhie Pokot County nie motelo e yor pesa ma oriwore pesa average ma nochiw mondo mi ng'ato e yor asoya. Kora penjo niya EACC tijne en kedo gi mibadhi. Joma no gipenjo mane giyudo ni ochiwo asoya kata okawo asoya gi. Be dak report ni onyisowa ni kaluwore gi reserve survey mane wayudo ji marom kama manyo ochiwo asoya wamakogi, mano mi asoya wamakogi. Tiende ni gin gidhi ng'iyo kaka asoya no ochiw to gidhi kedo gi chiwo asoya no. Nikech an ageno ni owinjo bed ni ka ibiro chiwo report ni nayudo kaka assistant chief kochung' to wacho nayudo ka mine 7 uso kong chang'a. To ok onyal nyiso ni ji 7 ne uso kong chang'a to ok oting'o nwa ji 7 momaki ma uso kong chang'a. Ponono bendi bedo kinyiso ni ponono kang' mane monego bed ni kawo to bende onego puonj mane monego bed ni puonjo jo Kenya ahinya e wi rach mar chiwo asoya. Tere kaka chiwo asoya ponono thiro weche mag dongruok e pacho ka. Winjane Peter Goro bende ma bende en jakom Justice